Piny owacho mar kaunti ma Migori osechako timo pedha ne jotije ma ichich ni nitiere kod oboke mabandia mag somo. Apedha ma kamano geto jotije ma kwan gi romo 290 ma sirikal koro ng'iyo nonro maggi. Jafwambo marwa George Juma nigi ler koya e kaunti ma Migori. Apedha ni mabende ne ochake juma achiel mokalo kendo nyaka sani kwan jotije bura mosiangi ne nitie kod obok mag somo mabandia osido barupegi oweyo ka jotijegi mag kaunti ma Migori koro nitie kod kibaji mokalo. Lipot yango ni jotije mag piny owacho mag kaunti ma Migori maromo 93 manoseyudi ni nitie kod obok mag somo mabandia osido barua makoro mondo koro gichopie nyim bod ma ndiko jotije kaunti ma Migori mondo gichiw ler ewi obokgi mag somo. Jagoro mar piny owacho mar kaunti ma Migori Oscar Limo yango ni nadieri ne gidhi nyime kod kawo okang' mar chik ni jotijego mag kaunti ma Migori mantie kod obok mag somo mabandia. After preliminary check of KCPE and KCSE certificates, we did find 93 confirmed cases of certificates that Kenya National Examination Council did confirm were forged. So we began the process of taking disciplinary action and against those employees, and there's a wide range of actions that could be taken, including criminal culpability on their part for forging official documents. Report man non jotije ma kaunti ma Migori mane otim kod duolno ma ong'ere kaka Human Resource Management Institute e lo piny owacho mar kaunti ma Migori kaachiel kod nondono mabeyo ne otim kod piny owacho mar kaunti ma Migori ne oyango ni jotije kaunti mar 93 nitiere kod obok mag somo mabandia e mago mag primary kaachiel kod secondary. If those employees are indeed found to have to be guilty of that offense, we will ease them out of the public service, and that will further ease the burden on the wage bill. Jotije mag kaunti maromo 197 bende pod inono obokgi mag kuondego mag tiegruok ma bende nitiere kod chich mathoth. George Juma, Ramogi TV, Migori.